Jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen onyiso luoro mare kaluwore gi masiche mag apaya mamedore kaluwore gi geche ma ok opuodhi maringo e apaya ahinya to e kindegi mag nyasi mag sikuku dhi nyime. Osiemo wang' johala moko ni keto joriembo gi tich kuom thuolo malach mamiyogi olo ma bende bang'e to gikelo godo masiche mag ndara ok en gima kare. E wi mano, Murkomen olero ni chenro dhi nyime mar keto gach okolo mabiro ting'o jowuoth mohewo 800 nyaka e kauntis ma imbo ma Kenya kendo medo geche matero jowuoth e kaunti ma Mombasa kaka yorno mar duoko chien kwan jowuoth ma bende yudo masiche e apaya. We want to encourage the business owners to hire more drivers and give our young people more work instead of overworking those who are already in place, and when they are fatigued, now they cause accidents in our roads. If a driver is drunk, why do you have to board that motor vehicle, matatu? Let's be able to tell the driver, I'm not boarding this vehicle because you are drunk. So citizens can help us achieve more enforcement if we take consideration, wear your safety belt, do the right things, and it will mitigate the number of accidents that we have on our road.